wacha Juok keto nosekalo lakini thum tiloso osiepna onge kuma ok losi ka dala emiloso Omari ok ine Dala. kaka tinde otamba ng'eny ka dala emiloso Omari koso mani kia doneno ko Omari nyiero Omari ong'eyo Ong'eyo dala gigi emiloso ewuona. omera wajoluo tek koso nitie ng'ama dala emiloso koro to dong ineno ka tinde otamba ng'ata otamba rachar otamba akanye chon kata jok mane go thumbe chon nineno otamba kane giting'o iywego kuok tinde ka kuok ma tinde obiro miywego otamba marachar ma kata kata ting'o tinde akanye wawachuru adier ting'uru badu malo mantin badi malo ting badi malo adieri mantie gi thum tindi los kendo kok idwa lose kionge rieko mar lose no tibiro wer mana matin baba to kuma idhiye be onge in mana piny ka seche te to in be mileme saidi koro mano nitie Omari mago gik mantiere Koro the artist said that he is glad that these upcoming artists are making it without charms. Koro gino nobuoga. To in eming'eni in emi interact gi jogi, in eming'eyo kata inyalo ng'eyo gik moko achiel ariyo adek. To kaber, rwakna pigni sobi kayo bi olernwa gini kaka timore. Gima ng'eyo ni en kopo ni inono musically, history mar music, wer. Mano koro wadok e history mar wer. Ibiro yudo ni jatend wer ne en Lucifer. Manyiso ni en jachien. In short, Ine mwalimu wer mamit ya nyaka yud ni miuta en gi mudho moro. Kata mane kanisa. Wer generally, ng'ama wer mamit generally, manyiso ni en gi some aspects of Lucifer ndani yake. Why? Jatend wer ne en Lucifer. Iwinjo? Mano kate oangla, mano kate rumba, mano okate mo. Kata mana gospel, ng'ama wer nyaka ine ni en gi kite moro. Iwinjo? Ng'ama duonde mit, ng'ama nyalo wero ma winj ka duonde mit. Ng'ano nigi kite. Mane momiyo gik mang'eny maricho timore e praise and worship. Ineno jo worship iyudo ni gichodo jo kwaya. To kimanywa jakwaya moro bwana. Jakwaya moro ok chuonwa malo kae mondo bia testimony. Awinjo aneno ka osechako chiek topic aneno ka waidho. Charms, like you talked of charms. We can't deny. Niati gionge nikech koponi dang' okoni ni Omari wacho ne loso gini tajnwa ji adek molosi dhogi de yaure adier kiwacho unless ni ng'ane mobiro kaka Eduardo ne wacho ni nomanyo Osama to Osama tho kapok olose, that one you can. But ni wuka bwana ni Lucy nolosi kati ng'eyo. It is true ni okinyalo wacho ni Eduardo ne piny ka manga mono dhi ka Osama Osama kone jo thumbe moloso Eduardo ne ka Osama no kone jo thumbe moloso me Eduardo dio manyo die kare ko yuda chiel kapok otero moro to Osama tho Eduardo ne ka. Koro apenji Merry Christmas Julius, Merry Christmas to you all. Merry Christmas. Eduardo dhao koda ni kadhi dala ukone ni Omari. Ere kaka ji trend. Ni push skuma sap isea le ukone Omari asesea ndi. Asesea gini loso we wood. Eduardo yudo malo ka mondo ikon jogi ne nyinge jo mono koni makiki luongi but kon gi ni thum tiloso nyaka sani pod ji lose. Kapok Eduardo idho Mari, how is these people benefiting from this witchcraft to giloso kaka iloso gini? Awacho ni kose los ng'ato moyudo ground mapek
Ineno Iyudo ka koro gram nang'o ba? donge iyudo ji ka koro in gi ji mang'eny. Ineno kaka for example TikTok Mm. inya yudo ni trend koro every time idhi live to in gi like over 2 point something 2 point something k views jok mani live e gini. Koro ineno out of that iyudo endorsement from different companies, events, corporate events, game yudo. Koro kanyo kaka ng'ato nya benefit e iye. Budget ni malo. Koro ka nadhi go to sori, tayudo daktari mono sama Dr. Wuda Puoche. To sama kwano mana sewinjo thumbeni moko ariyo, to composition mari ber. To nitie gimilak. Apenjo sama talak ang'o? Alak studio koso alak ang'o? To kwani ok ilak studio. Gi nyaka losi. Iwinja? Jomodong mute kwana wawinjo gima serious. Osama kona ne gini nyaka losi, tako ilose nang'o? Wago mbaka opimo na jomoseloso mani malo. Ambe kang'ie Numbers miwa namba na numbers ma ji moseloso Like manonyisi. tiadi. jothumbe mano kwana jothumbe 7. Wacha Juok keto nosekalo lakini thum tiloso osiepna, onge kuma ok losi. Ka dala emiloso Omari. Ok ine kaka tinde otamba ng'eny. Ka dala emiloso. Omari koso mani kia. Dono ko Omari nyiero, Omari ong'eyo. Dala emiloso. Omera, wajoluo tek, koso nitie ng'ama dala emiloso. Koro to dong ineno ka tinde otamba ng'ata otamba rachar, otamba akanye. Chon kata jok mane go thumbe chon nineno otamba kane giting'o iywego kuok. Tinde ka kuok ma tinde obiro miywego otamba marachar ma kata ting'o tinde akanye. Wawachuru adier. Ting'uru badu malo, mantin badi malo. Adieri mantie ni thum tindi los. Kendo kok idwa lose, kionge rieko mar lose no, tibiro wer mana matin baba to kumidhie be onge. In mana piny ka seche te, to in be mileme saidi. Koro mano nitie. Omari mago gik mantiere. Koro loso thum sani kakina I believe kuom talanta ukishakuwa na talanta then unaweka Mungu mbele. Koro Mungu no ineno kar Mungu kanyo mari Mungu go Kar Mungu no. Mungu mang'eny. Hata believe in Mungu achiel mano chwe to chwe ng'ata. Jepe makore koketo wai gini. Eni Mungu to kare Mungu opogore. Lamo. Koro Mungu ema samoro nyalo pogore. But ni Mungu tu. Kiseketo Mungu mbele. Ni Mungu tu. Koro Mungu ni ing'eyo. Dennis don koti winja. Dennis. Awinji maber. Mungu. Iwinjo kose wacho ni Mungu. Koro what? I like the word Mungu. Jajawa nika. Aungo nika. Aungo jajawa Aungo jajawa nyaketo waele. Akili juu. Sorting when you get ng'eny. But okay, so but I hope no lewe gimomiyo waswet. Gimomiyo nyaka biro kutama ma wide waswet. Koro ka papa ng'e stage ka chande. To ne golo kitamba ne moro mano monyew pesa ne 50 kata na so. Papa roja pesa 200 otamba mar 200 and above mo wuoyo. Otamba ma wide cotton. Papa tini nyaka gi pete. Papa tini gi kitamba gi pete. Koro wadonje pete but kitamba to watieko. Neno, we ane papa tiyo nyiso wach pete. Kitamba watieko. Girwa kisa tich, dongine ka sani onge kode.
Ya, iwacho ni koponi atin kanyo to pod ichiwo advice ne jo angla you are risking nikech anytime inyalo tho gino gin ging'e mana ni atintie kaka koro ilarori kode sana sana Disemba ma Omari koro tungane ng'ato ngoma riedo makano. show ng'ato riedo rodha Omari chung ngoma. Bill Brand Tungane. Omari chung ngoma ne. asechung Thum asechung nadwa ni koro kituge to analyze timiyo wadha za ndani. okay Iwacho ni chodo te. bas koro kisewacho kamano koro winji koro achake Chake, ichako to analyze. sawa haya ero Thum twende kazi ni jogi tere jela na ninde se osiepe olokore duogo olokore ichako olokore duogo olokore nyaka jomana duogo olokore kwachopo kuma ng'ato nigi penjo to wacho inyalo rwako ng'ato kipande gero to karo chori ni uno rwaka no mariao inyalo ting'o ng'ato kipande gero to bang'e chai ni uno ting'a no mariao oganda menda inyalo royo tielo kipande chango to ka in gi penjo kanyo midwa penjo inyalo donjo kanyo kata inyalo ndike text kanyo to waketo ni kabisa Omari arwako u te uno kenya tiela no Maria inyalo lando ng'ato kipande loso to bang'e chai ni uno landa no Maria gima jogo timona gimosieko timona jomana gero Omari pole ng'ato kula. jomana eti Ng'ato gocho na kae oketho budho yaye. but no problem por wan ka Budho mit. gimosieko timona gima jogo timona jomana gero jomana konyo jomane kwaya koti chieng' show ani jogo Pause. Kwani in gi kampuni mia ya jikoti ya. dogina wacho maonge to koni bwano mari koti no kete kanyo kaka mafungo manyiso ni ng'ato nyalo kwayi kata manoguti iwinjo so kaka dhi en gimoro waki koro kinyal wacho ni ng'amono kwayo oguti ng'amono kwayo gino koro i generalize ni koti iwinjo Aweni ti yao ini be ibedo fashion designer mirwako jothumbe wagi. manyiso ng'ato koni ni bwano mari miya donge gino bwana koro idongo in gi t-shirt kare koti mono nego bed ni go e t-shirt ng'ano rwako but koro
nikech en mogine koro wacho ni bwana wao gine ogorego an ane MC ng'ato ok nya kawa ni gine ng'ato ok nya kawa marach an ane MC To bwana MC to MC mawinjo no ywak ni ok chul pesa onge tiji kae ma chulo uni. Ere kaka in ibiro gibedo gi koti ma ingo CEO Maria. nikech ni ing'eni nitie joma timo MC ni that is the only thing they can do iyuda Oluja kapiyo adembora ba arido nadi donga koni ni vote mondo ipenja gimi penja no iri ambo poki vote ora ne screenshot or was screenshot wa or wa koro nitie Eh. ng'ama timo MC mamani gimotimo kasto gi ng'ama timo gik moko mopogore opogore MC is among gik motimo iwinjo Oh. MC maro angla apart from the stabilized dawe wacho ni stabilized kopogore mana gi kaenda onge ng'ama nyalo tiyo MC ma survive go onge bwana wacho kaka jiwinjo kata dhiang' rida noringo mowe kamusa jakadala mano is at least dhiang' rida owe kamusa jakadala ok inya we kumichulie aya ng'ane iluongo ni ng'awa ya Kuba zinoya kaelisha nyiso ni gimoro yudo no krom chakikona jo angla queen mana malaika man gi MCs ariyo masitego jomodong gin jolwedo te otamo wang' mogo be ni udongo but gito kendala samodhi matek inyalo dhi ot but koro idwa chulo rent ichul sitima okinya nigi wewe mabe samoro biro didek samoro bobiro dereyo samoro be dichiel To dong kuno be umbu tengo nuga dong nyaka MCs be itengo negi. no koro machacha maketho nying ji nikech in MC timo ni ka en MC mamadho kong'o to maybe owuothe gine owuothe mesa mag ji iwinjo like tonna matin kata kia kuri pak ng'ato ji bo ng'ang'e kisechako pake ong'ang'e ni bwana ma umari dwa gimoro ni bil bradi umari ng'ama osiepna samoro bil nok dwa kata nong'e ni en ga babi mozwa mano nyiso ni ikwecho in another way ikwecho in another way nikech gimichuli cha ok rom koro nyaka ang' ikwecha kwecha koro kok imedo mana gi mago ni in idhi igo wewe tidog bet piny igo wewe tidog bet piny to midong ketarcha Tapenjie. I have a burning question. Gina asetemo kineno itemo raise interviews gi wasanis gi to ng'anene nitie oni jathum achiel mananeno kotemo address that issue head only. Chieng' moro be nasedhi live moro tawinjo ka jathum owacho ni ok inyal make it nowacho niya en jathum ma imbi ng'eyo to ji ne nie live no to wacho ni omor gi upcoming masani ni gi make it without charms. Ma penje ni apenjo e comment ni without charms an kaka ng'eyo ang'e niya chwak Losi ket malo director idwa ni olwara akel Losi donge wacho ni app miya idwa no odaona in go mbaka koro natemo penjo wawuaba koro
gino nobuoga, and Well, me personally, an gi mang'eyo, talent, ka in gi talent, you will make it. And also I know in the music world, there is a lot, it is dark, I know. Because I said the industry for sometimes, but I didn't know that watch charms ni. Koro the artist said that he is glad mm. that these upcoming artists are making it without charms. Koro gino nobuoga. To ine ming'eni ine mi interact gi jogi, ine ming'eyo, kata inyalo ng'eyo gik moko achiel ariyo adek. To kaber, rwakna pignis obi kae obi olernwa gini kaka timore. Nang'o uru te? Where man pignis onge gini. Meanwhile, Pignis. sama Ato dong ng'ama address dong biro, odhi manyo ng'ama wadwaro. But I was just, napenja penjo mari nikech, eh, hey, dong apani in, Lucy ke, dong apani winjo gima penjo. Oh, nawacho ni chieng' moro nadhiel, now I was just roaming a TikTok kata adhi live marwa msaniwa moro. To wacho ni, en glad ni the upcoming artist masani are making it without charms. Kore mana penjo, I just got curious and I asked, at charms, how comes? They are making it without charms. Koro then I asked, I just asked, I was curious and I asked, ati without charms? Yes, he was very bold and no wacho ni, jothumbe gi te muneno gi te gi make it with the charms. Koro gino nobuoga, and he was very candid and sure with what he was speaking about. Kore mancha aneno interview mar Eduardo Pignis. En be chako tuch gi weche. oninga thoya monda e piny ka chunya lando kionge ngimana chalo nono. Bwana, koro unu chako wacho adieri live ne umiyo jogi oro spirits maricho kethona live. Kata be inise winjo wachni, because me I'm just curious to ng'eni samoro ber ki bedo mana enlightened e gimikia. I'm a very ana ng'ama ohero learn in any way. Omari to koro ang'o ing'iyo kamano? Ing'eni ijamriambo, aneni. Losi duogi mopenji, we makri kode. Duo. Ne nani Bill, gimine ni penjo no an pok awinjo cause an aonge ga time. An kidwa wacho koda gimoro tiwacho na gima iseneno kata ma in gi evidence kata kidwa gona story moro neno ng'ato kotimo. Koro maybe Yes. most of them jo Ajawa kata upcoming go ging'eya ga koro nitiere story kionge evidence to kinya gona mbaka maonge tiende. Koro sijaisikia so siwezi sema. Oh. Yeah. But nitie joma mano is mano ma okay, mano is your take. Koro iki nafuatilia interviews an ing'e nahero go fuatilia, then you But ineno gik ma ji wacho nani Bill. Ji wuoyo, ji wacho gik mang'eny. Piny ka kata in masani dang' ibukri ni idwa omoka ni. Nyaka be wach gik moko ni timo kata gimikia nyaka ne nyuoli pok ni neno. Koro mago those are the things that are there. Ok inyal avoid ng'ato nikech iwuo. Ok inyal
ketho pach ng'ato nowe paro gimoparo, but kijok ing'eyo God's time is the best. Bing'e nitiere ng'ama omo kama kata ng'ama omako bade onge. Mana dear. Lakini and I believe ni you can make it with God or without even anything. You can make it. It's very possible. But in the same way, kaka Ineno Nyasaye nitie. samu wuoyo no tamanye. Samu manye dwado no tawuoyo samu wuoyo no tamanye dwado. Koro un wuoyo. Tem na manyo nwagi joma nyalo Koro miyowa enlightenment at light. on my side. Eduardo chalnade. Ane live samu wuoyo kodi ne. A TikTok. We discuss about in minute ni ati Thum ok nyadhi adhiya kamano ni ati push nyaka imed gi gimoro. Nyaka thiedhi. Bi ane TikTok live igine igol nwa pachi wane TikTok ka jirito. Good. Mane Omari. dwaro pignis. Yes, Omari, this is a very important. This is a very important topic that we should just speak. Ena it's a free talk. Don't wa Ena free talk by the way. Kata ka ng'ato nitie iye ka to nyalo Angimang'eyo miyowa on my side. pache. Comment. Gimang'eyo ni en kopo ni inono musically, history mar music, wer. Mano koro wadok e history mar wer. Ibiro yudo ni jatend wer ne en Lucifer. Manyiso ni en jachien. In short, Ine mwalimu wer mamit nyaka yud ni en gi utawini. mudho moro. Kata mane kanisa. Wer generally, ng'ama wer mamit generally, manyiso ni en gi some aspects of Lucifer ndani yake. Why? Jatend wer ne en Lucifer. Iwinjo? Mano kate oangla, mano kate rumba, mano okate mo. Kata mana gospel, ng'ama wer nyaka ine ni en gi kite moro. Iwinjo? Ng'ama duonde mit, ng'ama nyalo wero ma winj ka duonde mit. Ng'ano nigi kite. Mane momiyo gik mang'eny maricho timore e praise and worship. Ineno jo worship iyudo ni gichodo jo choir. To kimanywa jakwaya moro bwana. Jakwaya moro ok chuonwa malo kaya mondo bia testimony. Awinjo aneno ka osechako chiek topic aneno ka waidho. Koro ng'ata mawer mano gima nyaka wawinjre. Ng'ano nigi kite moro wae nikech jatend wer en Lucifer. Manyiso ni en jachien himself. Koro wer imedo mana gi ng'wono mar Nyasaye inyalo bedo ng'at maler. In any way ok en gima ler. Ng'ina jok madhi e kiche gotieno. Ji mor sadi, ji mor sama iwer kendo chuo nyaka mane tok makonga kocha biro iwinjo kata obed mana kiche mag jowara mipame jaka yude wara nono jaka yude ji tedhi miel bwana ji dhi donjo nyaka jomomer be onge ng'ama omer machendo sama ji wer jomomer chendo ma sama iyalo yawa nyini gonwa koko onge utima nikech wer generally jachien mit ne nikech kanyi mabe ji confuse ibo neno ka sami wer chuo moko koni e bwana ne sianda nyako cha ting'e ni gine kanisa iwinjo ne sianda nyako cha to ere kuma sianda nyako nyabire yalo onge koro yudo ni kopo ni mane kanisa koro momedore ga jawane makoro iwero gige piny koro to en mudho zaidi koro to en mudho zaidi mamano gima ng'ato nyaka ng'e ni kodonje to donje mudho nang'o nikech jatend wer mono were polo mono wero duonde te nolor e piny koni mani ngini we dig deep into history we are going back into history Yes. you get it Eyoda
to wer achiel ni be mitiyo godo mondo e kata mane dilo dilo like kidwaro calm down the spirits. Inyalo paro back in the Bible kane gik moko chando soul to niluongo Yes, David yes. niluongo David mondo samo wer ne katulia. You get it? Koro wer generally ten mudho, koro gige mudho pod inyalo los gi gige mudho. Ajuok nitiere charms, like you talked of charms. We can't deny. Niati gionge nikech koponi dang' okoni ni Omari wacho ne loso gini tajnwa ji adek molosi. Dhogi de yaure adier kiwacho, unless ni ng'ane mobiro kaka Eduardo ne wacho ni nomanyo Osama to Osama otho kapok olose. That one you can. But ni wuoka bwana ni Lucy nolosi kati ng'eyo. It is true ni okinyalo wache mbele. Ni Lucy dong nolosi wache dong nolosi. No, you can't say. Iwinjo. But en gima nitiere ma jothumbe machon aneno ka Lucy nigi pete. Jothumbe machon to ne negore nyaka. Yeah, negi negore ma kata sani gimanyo jodongo moko gweng' kocho tigo koni ni ng'ani dong negi yware gi ng'ane ban. Ng'ane ne yware gi ng'ane ban. Iwinjo. Koro charms to gin gik manitie. Gin gik manitie. They are there. They exist. But now somebody said that kanipok aircraft to biro Africa ne wan gi craft one, which is called witchcraft. So this witchcraft can be replaced with technology. Iwinjo? It can be replaced. Kidwa nego ng'ato ni mondo ng'eyi, you can still bede TikTok tichwa kiting'eyi. Manyiso niya, witchcraft can be replaced with technology. Ineno kaka chon waneno jipi, sani waneno ji kama Lucy kanadwa neno chon ne chuno nyaka kiena dhi eda pi aol pi arew kiena ng'a rudi kaluonge kiano kirango kasto idhi nene pi. Manyiso ni mano ni witchcraft. Sani anyiewo data tadhi e TikTok to Lucy join tanene. Donge yore? Yeah. Right? So these things we can change. They exist, but we can change them. Ni okochuno ni nyaka thiedhi, nyaka losi, nyaka neg ng'ato kore ki trend. No. Gik moko biro kaka TikTok wanyalo tiyogo, YouTube wanyalo tiyogo, live inyalo tiyo. Kaka medo dhi live kaka ji medo ng'eyi. Chon ne onge kaka inyalo dhi live. En ne nyaka tim gimoro kore king'eyi. So on my side, I accept that they are there. But this generation one, we can change it. It is there. Manu gimanya kuongo yie, but we can change it. Yeah. Koro matiende ni it is there mantie joma tiyo kode nyaka sani. Nitie jok matiyo kode nyaka sani. Awacho we achor rabut screen. Nitiere jok matiyo gi Juok e Thum nyaka sani. Eduardo ero ne piny ka mang'a mono dhi ka Osama mosamo kone jothumbe moloso. Eduardo ne ka Osama nokone jothumbe moloso. Me Eduardo dhi omanyo diek ariyo. Koyudo achiel kapok otero moro to Osama otho. Eduardo ne ka. Koro apenji, Merry Christmas Julius, Merry Christmas to you all. Eduardo dhao koda Merry Christmas. Eduardo dhao koda ne kadhi dala okone no Omari. Ere kaka ji trend. Ni push skuma isea le kokone Omari aseshare ndi. Aseshare gini loso we wood. Yeah. Eduardo idh malo ka mondo ikon joge ne nyinge jomono koni makiki luongi, but kon gi ne Thum tiloso nyaka sani pod ji lose. Kapok Eduardo idho Omari, how is these people benefiting from this witchcraft to giloso kaka iloso gini?
Mari, longa Yeah, gi mikia. they are. We oboshi duoka ne baba. Gi benefit. Ng'ato Gi oseyudo benefit. ground. Apenji. Kanyo chigo chune kombe. Eh. Awacho Omari ni wane kos oboshi duoki. Yes, oboshi. ground. No, obosh Yes. wuo, obosh. Awacho ni koselos ng'ato moyudo ground mapek, ineno Iyudo ka koro ground nango ba. dong iyudo ji ka koro in gi ji mang'eny. Ineno kaka for example TikTok inya yudo ni trend koro every time idhi live to in gi like over 2 point something 2 point something k views jok mani live e gini. Koro ineno out of that iyudo endorsement from different companies, events, corporate events gi emiyudo. Koro kanyo kaka ng'ato nya benefit e iye kanyo. To koro ng'amolosi cha eno benefit nango. Eno benefit gango. Why is he losoring you? Dong ing'e ni kidhi ka iluongo nang'o wachi for example ka Juok dong nyaka imiye gimoro, itero ne diek, itero ne pesa. Koro anytime ma Oh, iwinjo ka nguvu ni dok piny to idok iluwoki ibedo oh, mapod. ijaso. Koro apenjo. I'm just curious. Anadwa mana ng'eyo nikech I have never experienced this stuff. I have never witnessed. Koro adwa mana ng'eyo, ing'e ni seche moko ber ki ibedo gi knowledge moro, ng'eyo gimoro ber molo kia. Koro seche mimiyo ng'ani diek, kata imiye diek, wachni imiye diek. Koro how is he benefiting from those dieks? Yawa bili ni. Bill, be understand gimikoni. Kata ka jomoko singo nyaka gari itero Oh, I think Lucy ruak na ng'ane. Lucy ruak na Edward. Rwak Eduardo. Koro Eduardo koro no ng'ani kende is atume okay. I request. have Hakuna mtu understood. yote ashatuma request. Ineno Hakuna Bill. mtu hapo kwa best. Eduardo tuma request nikupandishe juu. Bill. Yes. Bill. Ineno gini, it's like just a business. Like let us say ni wan gi jok mang'eny man gi followers mang'eny. Iwinjo? Let us say for example Ogina Koko kakoro wadoka MCs. Ogina Koko, Dhiang Radida, those are some of the people man gi followers mang'eny. Kopo ni ati okoni ni ke link ni a post ni koni. To in imi alofu. Ere kaka ichaki penjo ni how will you benefit a link muketo ni? Oketo ni link cha nikech ji mang'eny dhi neni. En alofu ni o benefit nikech that is like a business. En mong'e gimotimo ga alofu no. Koro en mochalo kaka maybe DL, those DL and everything. Kisedhi ka Juoga imiye DL. Diend cha like jok machon ne compare ga wealth gi animals, like en gi dhok adi, gik moko machalo kamano no endo. Then nitie jomono believe e giman gi remo, nikech giman gi remo no be at a given point inyal tim kode misango. Ineno gima chalo kamano no endo. To be nitiyo kode dilo and such like. It is a business, like kelna diek ang'wen. Mano koponi ati ionge gi diek, I'm like telling you ni koponi gin kelna 16,000. Koponi ati en diel ma maybe 4,000, 4,000, 4,000. For example. You get what I'm saying? Yes. Koro iyudo ka ng'ato oselosi, ibedo gi crowd. Nikech nitie nyithindo mawer maber oko ka, but they lack crowd. Makata imbi ng'eyo kumegona ne nyefni. Giwer ma komigi ikaw ka jathum maduong' tichoko negi ji. Kasto imiyo nyathino ni koro wer kuma jogo nitie. To ji pama ni ma ng'a yawa. Ng'ani dak wasi winjo. Manyiso ni ok gidhi mondo migi wer. Gidwa crowd. Oh. Iyuda. Matiende ni nitie kaka ka olosi to gichacha nitie kaka ywayo ji.
Kata no kidwa dhi e gine, kata no kidwa dhi idwa dhi neno interview mar LTN iwacho ni kawuono tich adi ketna LTN ketna Luo Trending Nation kata koro onge gima koro Luo Trending Nation timo ketna LTN so it is there where we would Oboshuwo Ala. Oh, gin ga waneno pete gin ga kitamba gin ga jomoko nigi pi eyuda pi awe indengo Omari, ok ichame mayot. Kore yudo ni gini kodhi matek to mana kaka iwinjo itime Illuminati cha miwacho ni ng'amutenu rugo machiegni ahinya ni Losi bas koro mondo midhi maber kabisa Losi ni mwandengo to Losi ni nding to koro LTN waywago Losi to bang' ywago Losi no koro warach mano be timore Ok idhi chame mayot. For example, Bill Woli, mano wacha ni kaka koro Omari nigi band maduong' donge. Then kosemiye teko cha to koro ka joka dwaro gimoro to ogolo jaband ne achiel kata ka Ajawa emosingo. Ayawa. Omari, Bill Woli. Lusi ket an aktim ang'o yawa an apenjo an akia gigi koro une munyisa pok awinjo ga. Omari, stop it. Omari koma Omari ng'eni gine live nini kawuono kata ka ji join kende. Kata an ok anegi kata ka mondo mi aidhgi an akia koro kata an dogino ka idhot ama ketine ipandisha. Omari chekane mondo jogi odonja. Ket multiple. Era seketo Eduardo donjwa urwa hapa seketo koro ba yawa onyi ywak ka onyi wacho nang'o uketho nying-gi onyi omera kare piny kae kiongozi onyi wacha ne wachne Onyi koro iwacho ni idhi mondo iwuo in koro imiel. Yai birthday boy. wadwa winjo Omari nitie jajapi moro molal nitie jajapi moro molal in nosa wachne ni donje thum nikech kech mako pone ng'awe tang' na ng'aw nigo
Omari. Bende neno ja Mombasa cha. Be Emitingu iseneno live na dier. Mowacho ni un. koro. Iwacho ni mitingu ne utieko nana donjo Thum ni wach kech onge wach. But mano kadwa address. Gima adwa address kae en wach mar ajuoga. Onyi Ne maringa komanda nini? Ng'amugolo nyi. ama ushuke. Mtu ako kwa kelele, mwenye ako kwa kelele mute. Ng'amugolo nyi twadwa winjo. Aya Edward. Daktari Bende. Omar, Onyi idhi kanye. Omario. Aya Edward. Koro kel wach. Edward yo. Edward ipenjo ne ya. Thum inyalo go ga nono koso thum pod iloso nyaka sani. Ni jo thum pod dhi ka juoga mondo los thum. Mano gima dier mok chak duoki. Thum iloso. Thum iloso. Giringni koso nikech sani ng'eni an ng'ama neno giring to buoga. No. Eduardo. Gonwa story kaka ne kaka marugo samacha. Mo samo to kapok olosi. Nyieni noningo bed ni loso. Eduardo wuo. Udhu luar kaka ok utap no udhu luar pare. Ade chang na gochni. Eduardo to. Ade chang na gochni. Nash. Eduardo. Ng'ato gocho ni. Nitie show moro nitie show moro ma nyingo dho chak sa 11 kore ma boss ne gocho na koro. Adier man kende gi Thum ka. Thum ka ane giga matin ok adagi. To experience masebedo go kaka ng'ama ne osomo matin Thum nyaka losi. Koro gimomiyo Thum nyaka losi. Gimoro last year kagolo thuma moro mar chike era Gamilo mondik ni budget ni malo. Koro ka nadhi go to sori tayo daktari mono sama Dr. Wuda Puoche. To sama kwano mana sewinjo thumbe ni moko ariyo to composition mari ber. To nitie gimilak. Apenjo sama talaka no, alak studio kusalaka no. To kwani okilak studio. Gi nyaka losi. Iwinja. Jomodongo mute kwana wawinjo gima serious. Usirio nango. Iri kanyo. Oya. Iri kanyo. Aya cool. Yeah? Lucky mute. Wow. Eduardo kende modwa nodongo gonwa mbaka mokwongo. Aya Eduardo wuo. Koro. Osama kona ne gini nyaka losi tako ilose nango. Wago mbaka opimo na jomoseloso mani malo. Ambe kang'ie Numbers miwa namba. Namba na. Numbers maji moseloso mano like tiadi. Jothumbe mano kwana jothumbe 7. Mwang'eyo, mwamielo mawinje wende gidonje chunywa gi koso moko. To koselosi wendi tamore donje chuny ng'ato. Mwapenjo ni jomimielo gi nitiere koso gin jok molal e lum koch.
Nokwana jok mosedhi, ng'at achiel kende emane ni piny, to jomodong' ni malo te, to ng'ama ni piny cha duonde gwagwa. Yani Oh. kower to duonde gwagwa. Nyiso ni yande kata losi machal nade to duondi Mm. gwagwa to kinya dhi kamoro. Oh. Koro sama nokona ni nitie ndhadhu moro imedo ma ndhadhu moro matin iwinjo ewi talent ni cha. Imedi crowd. Ng'ama ni Koro in nodwaro kuom yang'o mondo losi. an noyie konya free, noyie konya nono. Koro kanyo. To gima nodwaro kuoma ne tin. Eduardo. Nodwa ma diek ariyo kende, diek adi kende. Eduardo yo. I'm very Dikare. curious nekech Billy Timley. kanye madwa ng'eyo, ere kaka onyisi niya odhi losi nono gi diek ariyo, en odhi gain nang'o kolosi? Sama in famous ema mano to adu tieko marketing gei. strategy wang'eyo. Mano marketing strategy. Omar, gima Eduardo wacho no is making sense cause kata koponi Eno eti gima wacho ni niya, mano nani. ng'ato maketre. Koro kata ka dino lose free, to kane ji ochako nene ka yani chiche dhi, to ji penje ni ng'o losi, to the more ma ji penje ne to ng'acha be yudo market. Koro mane gima nodwaro. Baso mar ariyo, kaka noyudhi yudo yuto. Kanye ma interested. Nitiere pesa moro ma kisebedo ng'ato to koro itero. Koro koni amando kowinjruok kode. To pesa no itere in which time frame? Dong luwore gi kaka olosi kaka ibedo famous. Koro matiende ni los molosi ni be nyalo fail donge? Dong nitie ng'are an ng'eni nokolosa, koro ing'eni ka nokolosa ting'eni koro aonge experience magol. An manokona mamalo to awi maber marach tok 2 weeks to sowe otho. Koro ato nokolosa. Koro Koro miwaja nolosa. ngani. Ma Eduardo imbe de koro selosi sane. Ande koro ang'ama noma. Eduardo. Tapenji ni Eduardo. Kade osama koni ni nitiere kaka idwaro misango moro ne dhano tho. To maybe okoni ni golo ng'at mokwat ni kaka mari ge ne nyalo timo nang'o? Mare chato nok negi ng'ato. Sama nok neg ng'ato. Nomi mabilo direct. Kaka nowache. Bilo, tema ne explain bilo en ang'o? Yato apenji bilo. Ka ng'ato wacho ni bilo dong apani ni yath yawa. Yani is like nani Bill othiedhi kinyaluo. Othiedhi kinyaluo, nok oneg ng'ato. To to ambe kora penja for example ne ha. Penja for example ni koro dokoni ne dwa dhano de timo nang'o? Idwa ng'ato. Kar dhano to kiki penj gino ero ma in gi wuo marach man. It deketa dhano mano gima tek manade. Mano kata ka ng'eruok nobedi kata ka bedo famous kuongo bano bedi. For example samu koni ni naneno king'iyo go mari cha to mari ne mwadwaro kisegine to koro ine midhi bedo top e piny luoka unge du omari koro yud gane. Mano koro sichwago sama. Mano sichwago mari. Sasa imeingia hapo sasa. Huyu anafaa kuingizwa jela huyu.
Tapenji Eduardo. By any chance bentie kuma no koni ni chopoga kuma koro idwaro remo, idwaro ng'ato. Anok wadonjo kode matut, yani kaka no explain na ni agolo thumbe mabeyo gi message mabeyo, lakini I lack something, iwinjo. To wawuoyo kode, to kane pok adhi aromo kode, nikech notemo explain na ni katemo kone to in giri ni to iseloso go jomagi to kwanona, kosekwanona to nok wadonjo kode matut ni idhi kelo gima apenje man kiny adhi kelo ang'o, to kwani kela madiek ariyo adhi losi for free, lakini koro kaso osedhi maber to ibo neno kaka itimo. To be nitie according to you nekech mine Osama no manyi miyie miterne mi make a step miter diek manisha ni nisetimo research mari ming'e ni ya gini itimoga kama. To be nitie ema koro anapenjo penja nikech I'm interested on the know-how. Nitiere ga kuma gino chope makoro ok dwa diek koro idwaro ng'ato kaka Mari wacho ni. Maana poka bede Ngoja lakini nauliza tunazungumza mambo ya uchawi au Illuminati? Uchawi. Okay. Yeah, sasa nimepata. ya wado Mbele ba. Wadhi lakini mbele. kanyo But nani sikushika rada, lazima Bilio, usikize ebu mwanzo wacha ndio ujue. wakonye Eduardo. Ineno piny ka gimoro amora man gi berne nyaka bed gi rachne. Lusiketi dhi Onge gima mabor. biro Wedhi mabor. Mago wadhi tieko. Isasa Eduardo ahinya gi penjo. Isasa Eduardo gi penjo to Eduardo temo nyisi ni an ok oyudo time mondo norom go Sam. To Lucy, anyalo penjo, an kimiya duoko, I just want to know. Ka in gi duoko gi, to kimiya, just keep me on the limelight. Nekech apenje nekech en gi experience. Koro imbe ka inyalo bedo gi experience cause nokoyudo time moromo go Sama, nokoyudo modhi otimne gigo. Koro ing'eni mipenje mang'eny go ok ong'eyo. Osama no briefe to ni nyalo konye mondo at least ogik somewhere but nokodhi. No, Lucy, Eduardo alienda kapeana mbuzi moja. Yani Billy nokayudo time an nokolosa kata nokomiya ya iwinja. Okay. Nomiya ma brief story kaka inyalo time. Gi kako osetimne jomoko but en nokodhi otimne pok nodhi motimne nomiye mana story. Nyiso na aonge lony matut iye. Nyiso ni gik mipenjogo Eduardo kia. Eduardo ng'e nitiere ng'ama loso ji dho to pok nolose. Be onge gi proof ni ng'ano loso ji nikech noonge sama ne ng'ano loso jogo. Aya, that's well noted. Ng'ato penjo ka atemo wuoyo dholuo lakini ok awuoga dholuo. Sani awuoyo Jerumani lakini atemo kaka wuoyo dholuo. Emomiyo an kae. Adwa wuoyo dholuo kendo. Lakini nyarwa. Ang'o mwenye iwuoyo? Beda ka ibiro ng'e dholuo. Ka tu hapo utasikia kija. English wabro duoko. Bora unaelewa hivyo sasa Eduardo. Adaro wakora adhi e show na nyinga chak saa 11 ng'ama nigi wacho Eduardo. Jasu penjo ni Osame mane manyo jo Ajawa koso jo Ajawa mane manye. Akeni en noyudo ka sechako story awacho ni ande noyudo ka gocho sori to ne 2 days yani nan gi call 2 days in one club to winjo kaka wer to kona ni ande mati ne entiere club no seche mane yani norawe club no to kano meri wer maber ti lack something mati nokamanye be nokomanya norawo kama nantiere ji noyudore ba dong mano wach moriere. Lucy idhi nade? Lucy idhi nade? Mano ber ba wawinji ana winjo. Koro in kwa duok kuma in kwa duok on your personal in matiene ni believe ni onge ng'ama make it
ka ok olosi ji temo make it nikech kaka nosekwan nigo te nyaka losgi. ing'eni ande wan gi different things, wan gi different option Mm. mawinjo amba winja ya Ajawa ka nachako na Ajawa onge gi ndalo mang'eny. Mm. Mm. Jomoko wacho ni bwana tim kama igi kacha, tim kama igi kacha. An Mm. kama segikeni agik gi nyuka gi chak gi kuon. Achiemo tadhi e studio tagoyo tadhi e show. Idwaro gik moko bil penji kanyo mar very complicated moko nego bed ni bil penji, nyikri idhi e show, time is over. Yeah. Lucy into ilokori lawyer mar jogi into miwa ndani kore dwado on a light note I'm very I understand gimiwacho kendo an gima nyalo koni baba Nyasaye ema loso ne ng'ato ka ng'ato fate. Inyalo kata timni gigo, inyalo donjo kata Illuminati, to pod ibedo mana gi frustration. Kane ok opangi ni nibed jathum mang'ongo to ok nibedi. Kata ka nibed jamwandu kata ng'ongo. An mana according to me. Sawa nikech ing'eyo Can I wagoye say mana it? kama, Can I say it wagoye in mana English? kama. Can I say it? Can I reply that in English? Eh. You just have to balance yourself. No, you can choose this side, you can choose this side. It depends how you balance yourself. So don't complain. Sawa. Without money, can you balance? Money is not everything, man. It depends how you can free your mind. No. Bro, money. Yeah, Anyway, money is everything. But if you have it, you don't look at the money because you have it. yeah, that's true. I agree. But That money, is don't correct. say don't say Man, ni money is not ukweli. everything, Ama bro. nimedanganya. Oh shit, amenika kwenye screen kubwa sasa. That is correct. By the way, we will ikra Money, die show. money. Sir Eduardo, No. goodbye, bro. Cheers. Money, you can do many things with money. But as But long you you might have do wuoyo go. okay, Hey. idwa na wo attempt gidholuo. Yo ma Eduardo wuoyo go inamaanisha kuwa Eduardo was ready for anything. Nikech apenje ni koponi ati ni koro nowachne ni nego dhano. To koro ni mano sichi gi Osama. Manyiso ni dotima tim. Omari, Ni weketo mano sichwa nyinga. go Osama. Weketo nyinga. Wegolo wache dhoga. To be interview. E Bill interview kaka Eduardo no wacho. iwinjo duoko na dier. Iwinjo. Kin gi pesa, ok nyal. Kawuono nitie moko Aonge moko gi nya wacho pesa, nikech lakini oneno in ni go. live. Ing'eni macha nobedo recorded. Oh, Ajano bedo recorded. Sani ka Macha an gi nobedo pesa recorded. sani, Emomiyo koro ni neno an ni kumintiere. Nash. Asenyaka. Okay. Ng'ani nitie pes ma. No, osechwada sano. Hii wine imenipiga sasa. Ng'ani nigi Yesu. Ng'ani nigi Yesu. DJ Nash yo. Solo. Nash. Kun jogo na aja kanisa Si mowar. urongo, ni chupa nzima hata Aja kanisa mowar. Kora to jogi. Omera. kawuono Christmas nyak wanyier, nyak wawuok kaka wadwaro. Omari. Happiness is yes. money cannot buy happiness. You just have to be happy. Yeah. Bro, you can't argue with money concerning happiness. That one I won't agree, bro. Money is happiness. You can't convince Wamekulwa me Christmas otherwise. mazee, sikudanganyi. Hii Christmas amepigwa analalamika paka chapa. Christmas umechotewa, umesema leo nimetolewa. Wewe ni mwanamume, hebu tuliza boli.
Omari. Koro, Eba, uh, eh, ing'eni ya kaka Edwardo wacho gigi, to an, omera, kaka ji lemo, omera an akia kata kaka wachni. An ok believe nikech kaneno kata kaka ji wacho wach Nyasaye. Ji wacho wach Nyasaye, Nyasaye mokonya, Nyasaye, lakini e piny to jogi timo gigi, I still can't believe. bwana makaka iluongo ni show, maka part mag show. Ochala kaka, ok idwa Ruto, but national anthem to nyaki lemne. Iwinjo. Aya umi speech ni dhi somo. Nyaki, kopo ni se offer ni dhi kanyo to nyaki luongo ni mtukufu rais. Mtukufu. Mm. Lakini e chunyi ting'e maber ni bwana, iwinjo. Aya, une a national function. Nyaki wacha ni tunajivunia kuwa Mkenya, tunajivunia. But kachacha ting'e maber ni atujivuni. Yeah. Awinji ba. It's Ine misebedo gi jogi. nitie gik mitimo for formality. Gik moko miwinjo ni ati ne ka ng'ato dwa tieko to kata wero wende Nyasaye ni Nyasaye okonya, Yesu na, Jehova na, mago show. Mago show. Sawa. Aya, koro penjo na ere kaka ichami ka to wach ni koro odhi onyise ni ka idwaro koro mondo gino bed motegno idwaro remo. Koro ere kaka ochami? Ba, ing'eni an okapenjo gini, an giga penjo nikech ing'eni better you know how to protect yourself. Nikech Ajawa to riwo wate. Okay, chutho magi mawinjo ma koro sama dwa wacho gini nyaka ing'e ni ati magi mawinjo, which means an aonge koda gi experience. Magi mawinjo. Let me take it back ge Illuminati. I do understand that Illuminati, when they take somebody ma wouldn't go very close, ngama maybe iero kabisa kata ngama something of that kind. Mane momiyo kata ka nitie owadu moran udwe chiwe Illuminati, they don't accept. Ochalo kaka gik ma ji chiwe kanisa. Nyaka obed gi maler, maybe ka en owadu to migeno rigo kabisa, ka en chiegi tok moro machandi, chiegi ka in gi mon mang'eny to koro miero no, kuma ninde gano. So, that is what I've been getting. Koro eye koni to maybe odhi gi ngama un go close sana. Iwinjo ngama un go close kabisa. Mane momiyo ineno kapo ni ng'ato tho. Iting'iyo ni nyocha gin gi ng'ane nang'o. Emomiyo ibiro winjo kikuodho ni anego Mama Esther. Why? Nikech nyocha wan close gi Mama Esther. Jasiki ok inyal chiwo ni loso goti. Jasiki nyalo mana maybe miyo bilo mondo tho. En kopo ni nege to onge gima okelo ni e benefit. Jasiki en odhi kamano. Manyiso ni in ne ileta kode to ok inyal wacho ni bwana nikech kora dwana los LTN obed motegno we kora kaw DJ solo ne. DJ solo ni mok dwara. DJ solo ni we kora ater mondo gine. No. Nyako bed ngama is close to you. According to how I'm getting it. An pokatero ng'ato be ng'ato poko ter. Somebody is asking in But Swahili. gima winjore What oko was the mamano to Losani? nyaka accept. Kiswahili nitie jo mang'eny man live man Kiswahili the join. Yeah. Jok mang'eny nitie ka wacho Kiswahili the join achi. Nyathima. Wacho nondo. Okay. Nyathini wacho wach tho kosa. Esther Mama. Koro an mane kaka jini ka mang'eny Mama Esther is here, Dennis is here, Faith Colette is here. You can also Anyalo wuoyo say kode. Anyalo wuoyo kode.
Anyalo wuoyo kode. Wuo. Okay. Esther, idhi nade? Wachi. Amemute bado. Usinioneshe. Zungumza, nataka kusikia hiyo sauti. Amefunga tena kamera mzee. Naramba mate kila masaa hapa. Ya ye. Nikachuna. Ya yo mari ya ye. Okiwe jogo diye gidene. Tok tend watie conversation. Asewacho gima dwaro. Asewacho. Aya, osewacho gima dwaro, koro wa proceed. We are handling a serious Osewacho matter. gima dwaro, koro. Gima koro wa handle, ma koro gima serious. Aya, Faith Colette, in gini winje ga nade, Dennis, wachiuru pacho kaka winje ga. Ya, Mwa ya, wacho ya. ge, okwa wacho gini wan gi experience, wambe wacho kaka winje, kik ng'ato wacho ni, omera ng'ane nolongo wach kacha ng'ane jajuok, ng'ane ong'e ajuoke, no, we don't know, but gitimore wang'egi kendo wawinjogi. So, we have to address them. Wang'e maber wa embrace maricho igolo. Nikech wane next generation. Yes, tabi nyaka udha donj mbele ga. Chalane. Koro Mama Esther, in wach ni bise winje nikech jo Ajawa taneno kitimo negi challenge. Iwinje nang'o? Wuo. Sina neno mimi. Hauna meno we ni Kibogoyo? Nimesema sina neno la kusema. Haleluya. Yesu amezaliwa leo. Ero jajuok moro odonje comment kanyo kona na we wuoy about witchcraft ni en anberia. Ologo ne kase. Kase odonjo kanyo pamane wadwa fule ni oiro. Wadgi ne jok maloso Ajawa, an abiro yanyi mondo inega gi yedhe ni go chieth go. Owacho gima serious ni kona ni an yang. Olemundi. Gima wacho ni we are talking about them. Okwa wacho ni eti wadhi kajua. Kase we are talking about them. Okwa wacho ni eti wadhi kajua. Kase wane young people wane mwanya address this thing. Nikech iwacho ni it is very difficult to teach old dogs new tricks. Nikech iwacho ni it is very difficult No mute. Ama tu nini. or record to donje live. Kase anapura biro yanyi mang'eny. In fact, anyalo live ma yaw koro mana live mare. Omari Lal, antiere osiepa iluongo ni Sibana. Ochi gospel preacher. Nyaka jo gospel gi loso gospel gi. Ikwani gini ni Ajawa kende. Nyaka jo gospel lose. Nyaka jo gospel. To dong na koni gini. Nyasaye. Aya Mama Esther osegolo pache. Aya Mina Faith microphone. I know kanyal wuoyo gi microphone. Hey, Bende, why nina tem? Tema. Tema kata ka wacho marach Omar ne tiang ne los na dong. Dong gidhi sira? Yeah, I'll help you, no worry. Yeah, I'll see you. I'll love to give you a sir. Yeah, erokamano. Koro, awinjo kuketo like tedo kuon ukete mesa. Koro dwa ni watem wachame. Koro kuon ni uwuoyo wach witchcraft,
gik machielo kaka ng'ato nyalo korka Illuminati naye ok anyal ng'eyo maber. But an be awinjo ni ok ginyal kawo ng'ama onge close kodi machiegni kodi, kata ka opo ni idwa chiwo mamau to mamau nokoheri sana, ok ginyal kawo minu. Nyaka gikaw kata ka in gi nyithindo 5 to nyithindo 5 nitie nyathi mokihero sana, mihero ma in godo close no, mane ma gidwaro gima ler, gima yani ma un go gi iluongo relation gimihero gi machiegni. chunyi te, ma imbe ka iwinjo ka igolo to nyalo rami. Ni kata seche moko kigolo ne Nyasaye mich, to kata kaka ne jowuot Abraham nogolo mich, nitie ng'ama nogolo mich mane nyalo ramo, odhi ogolo mich mane nyalo rame. Koro samigolo gima nyalo hinyi, ma in bende kigolo gino tiparo ni gicha nagolo, nikech imbe sama gidwa miyi pesa gicha dhi konyi, kata idhi loko godo ngimani. Ji wacho ni Omari cha naneno, by the way Omari sani macha od Omari kende, maka geche ma Omari riembo, nikech gimbe gidhi miyi gik moko ma legit. Koro gimbe gidwaro gima legit, ok ginyal kawo gimoro amora ni ati imiya dau moti, ok ginyal kawo dau. To seche moko no kin close gi dau, ere kaka wadwaro gikawo dau to dau no seche moko ok chiegni kodi. Koro kata ka ine chuori moro ma ok inyal nindo kapok iloso godo, kata jaodi ma ok inyal nindo ka ok iloso godo, mane magi gimako bade gimayi godo, nikech gino nyaka rami. Apani kata gino kichiwe imbe nyalo rami years, and then korka juok akia Omari nyalo loso. Atemo ma korka kor. Ng'ato penjo kacha niya, how do they know ni ng'ani to manyo chwero rugodo maka gik mipenji koni ni ng'eni kopo ni kelo ng'ama rembuok matana go to ok odhi tiyo, it's not going to work. So Dong ing'eni gicha en spiritually, gicha gin jok maneni through spirit, gineni through spirit. Koro sama ikelo negi gima ok gino, nikech Illuminati dong en spiritually thing. yeah, Koro gineni through, it is spiritual. gineni gimoro amora, ging'eyo kata seche moko wuodhi ging'eyo maler. Kech kitambo ng'ato donj ging'ei gi gimoro amora mok inya wuondo gi ni mae nyathina to ok en nyathini, ging'ei gi gimoro amora. Yeah. Hey, what do you mean? Basi winjo kako wacho no endo. Kwani ng'antiere kar koko. Huyo mtu mwenye ako kwa kelele si To amute. chal bende gitedo kanye yawa? Aya, ing'eni koro uwinjo awinjo kaka Faith awinjo owacho, kuna kaka pastor alipeana uwuoyo ndugu sani, yake, mae jajuok. nakwambia sahi chati meja. Chiegi kigolo to nyaka obed mana chiegi mihero, ok mulweru rugo e ot. Abebo mihero. Kata kapok nidhi e klas. Oh no, utugo kodwa. Nyakulerwa duto gitung'e kanyo. Nana, Uruja I'm listening kabisa. to the comments. Saa zingine tunaangalia comments, unaelewa jamaa anatuchongoa. Wachna. Ane live e TikTok. Aya biwa. Uketho Ng'ato gi miwa pache, Ibradi Kendi winjo. siketo miwa mare ba.
pastors be golo loso kanisnigi. Maler. Koro walamuro ng'ae piny masanini. Onge ng'ama inyalo lamo, en Jehova. To gimoro iwachoga ni seche moko ineno Nyasaye go jok ma wuondore ni an owara. En adier koso miriambo? Ni ang'o? Ni ang'o? Yani nitie jok ma owacho ni an owara, Yesu ni Bwana. Like non-believers kaka ng'at mok dhi church, ng'at mok lemo, en nitie kanyo ni entiere kanyo. Nyasaye tiyo kode moloyo ng'at ma dhi church malemo pile ka pile. Mari ok iduok penjo ni. Okadwara. Ineno. Lemo gi warruok, they are two different things. Very different. Wan gi ng'ama lemo. Kasto wan gi ng'ama owarore. Wan gi ng'ama Nyasaye nyalo tiyo godo tok lem. It is true gimiwachono. Yeah. Be nitiere ng'ama inyalo ti godo kata michangi to kowar. How many pastors mosechango ji to kiduogi yudogi tiyudo ka gin to iyudo kata ni ati orepo ng'ato, kia omako nyathi skul, manyiso ni ne gilemo kendo Nyasaye nyalo tiyo kodgi to kopong' gi tok maro maler. Aya, wan gi kata mond mag praise and worship. Kodhi kuma ji kiae to nyalo wer ma ji dhum gi roho. Oh, shagala bagala. Oh, baburi cement. Galvanize mabati. In ming'e tiwacho ni miyo ni lelo. But kanisa teto wer mogore piny bwana ma to in milemo no in were to jochung' kama onge teko mar roho maler. Manyiso ni ng'acha nyalo wer ma ng'ato tim neno ni miyo moro no wer ka ma winjo ka Nyasaye omula. Manyiso ni en oti mana kode kaka pipe. You get me? But okoware. You get me? Chogo ni karu, chogo malo. Awinjo lakini isewinjo ni pastor hey ma nyathina nyathi pastor. Kata pastors. Donge yudo ka nitiere ng'ato ma ichich ni miyo more iye kanyo nyathino mar pastor. But en pastor mako kata kumula ui kama tichango. Manyiso ni Nyasaye to pod tiya kode. Iwinjo. Gini ni ang'ocha. Gini ni kata mane gik mineno wawacho gini kata mane Bible. Daudi ne Nyasaye tiyo godo to ne en ochot. Chweto gokinyi gotieno. Koro chuny mane en go cha mar repentance. Iwinjo. Mar Jehova jaricho. Nyasaye jaricho. Kosa weni Omari kendo kodi ng'eni wayawo LTN Church, LTN International Church, waseyawe. Mako kanisa mokwere ni okonyagero. Okon Daudi ni lweti otimo remo nikech noseneko mang'eny to sechodo mang'eny. Okone ni in wuodi monoger na kanisa. Hallelujah. Nyasaye ochako confess ka wacho ni piny kanyo onge ng'ama chunye chalo gi Daudi jatichna. Daudi chunye chalo gi mara. Iwinjo? To Daudi chunye chalo gi mari to mang'a mang'iyo nyaka chiuria ka luokore baf maluongi manyam. Modhigo, monegi. Monegi chuore. So God can work with you. God can work with you. Omari, kase wacho ni wadhie kanisa it depends how you take yourself. Yes. No, for reality, it depends how you take yourself. Ukibelieve, mimi nishaona kila kitu, lakini kitu na believe nasema mazee, lazima niwe na heshima hapa au nikuwa na heshima mahali.
wan gi Musa Moses monogolo jo kaka gine piny Misri. Musa ne iye wang marach. Musa ne iye wang be yong'eyo ni ati 10 commandments ka they were so many to Musa ne iye wang mogo ge lwanda mobarore. Is it true? Hallelujah, Yes, Oh it's hallelujah. dear. true. Aya, Oh, now nitie kumoro we're kacha going cha endo mini preaching. chwado mane koro jo Israel dwaro pi. Koro no chwado okone no chwad didi. Ochwad didek to pi dhi wuok e lwanda. So kaka no chwado kama to pi ne wuok matin to jo kaka nego ne koko. No mogo kanyo mang'eny ma pi obopni. Tendo kone ne go mane didek. So vile alichapa hivi akachapa ya mwisho. Koro pi ne wuok matin. Ya. Kaka joko gone koko bwana Musa bwana wadwa gire. Iyo wang mo chwado gi chama ng'eny ma pi wuok. Those are stories ma are there. Don't you know them? Yeah, Okay. Awang'eyo they're there. baba. There. But Nyasaye ne pod otiyo kode. Jehova no komake moteye ni bwana in ko. En mani a Nyasaye mi gima waluongo ni a. Maybe umi limitation moko kaka no mi Daudi limitation ni in kanisa koro to ok inyal gero na. But tich to pod odhi tie kode. Aya Musa okon ni a in to koro Kanaan to ok idhi ne, ok idhi chope, but idhi nene. Right? Ok idhi chope, but idhi nene. Dongo winjore. Or inyalo neno. Dennis, Yes. bwana okipuknwa pachi e wach topic ma wan go niya. Kire wawinjo gi wawuoyo. Pod wawuoyo. Me. Adeno. Kata dhuluo ma Deno ne wuoye oseketo komen na kosebiro sani ka to wuoye ga. atemo. Omari. Okay. Lady Towers. Omari. Yes? Gima timore Yes. en ni Nyasaye to nyalo tiyo gi ng'ato. Hello? Wayudore Nyasaye oseyudowa. Koro inyalo yudo ng'ato kata e kor gweng' ma en ji nyalo kawe ni ng'ani ng'ama galagala kabisa ma weche ne ok nyal bedo maber seche mang'eny. Tinya yudo ka situation moro arise. Miyudo ka obiro gi paro maber mo save the situation kama samoro ji miluoro kata machal nade ne nitiere mogol pache makony. The same to kwadhi kata mana e kanisa. Ibiro yudo ka ng'ama ji paro samoro ni galagala no ero. Inyalo yudo ka nigi were moro ma en kata kochungo ni ower. Tiyudo ka ng'ata ng'ata ochungo kendo iyudo ka dhano nyalo pako ruoth kabisa. Inyalo yudo bende jatich Nyasaye ma bende samoro ng'ato kata mana pok. Dinde matindo machalo mag roho gin gieki. I'm sorry atiyo gi dhulu marach mar miyo gi tindo. But ibiro yudo ka dinde machalo roho migo e bul. Ibiro yudo ka ng'ato en pop. Lakini bat ok olewne chwado kong'o mar atari. To kodok e weche kanisa to opek kanyo ero kaka simiti mar kilo 50 opekie marach. Kendo kochung' kata nowacho wach injili to ji winje moloyo ng'ami paro machielo. Koro mago to nitie. Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ato kata ma ji paro ni rach ma ji kendo lokre kendo ji yud weche mag Nyasaye e yo maber kabisa. Koro mano to nitiere. Yeah. Wach ajuoke gi. Wacha Juok to nosekalo lakini thum tiloso osiepna. Onge kuma ok losi. Ka dala miloso Omari. To kine kaka tindo tamba ng'eny. Ka dala miloso. Omari koso mani kia. Dono ko Omari nyiero. Omari ong'eyo. Dala miloso. Omera. Wajoluo tek koso nitie ng'ama dala miloso. Koro to dong ineno ka tindo tamba ng'ata otamba rachar. Otamba akanye. Chon kata jok mane go thumbe chon nineno tamba kane giting'o iywego kuok. Tinde ka kuok ma tinde obiro miywego tamba marachar ma kata ting'o tinde akanye.
wawachuru adier. Ting'uru badu malo, manting badi malo, ting badi malo. Adieri mantie gi thum tindi los. Kendo kok idwa lose, kionge rieko mar lose no, tibiro wer mana matin baba to kuma idhiye be onge. In mana piny ka seche te, to in be mileme saidi. Koro mano nitie. Omari mago gik mantiere. Koro Anyalo loso thum sani kadwaro. Inyalo loso thum. Ka in gi talent, ka in gi talent, to idhi lose. Bas, ipenyo. Bed gi talent. Dhi los thum, baba. Mani chame. To Deno. Wachi. Wach moro ni ichamo ji nitie kuma koro mari nongeke ni nitie kuma ichopo makoro ichamo idwaro chamo chuny ng'ato. Be en adier? Pier guok mano go chung. Okay, gima believe ni adier mantie ni dhano mawuotho gi tire ne ariyo osiepna tije tek. Ing'eni ko gika makoro ng'ato neno ni odwa dak e ngima maber. To donge kata kudni oyie mondo mi odag e wiye no ero to orwaki oguru to ochiwo mondo maber odak haraka. Koro nego dhano wargi nyalo mabedo magine ne nyalo ng'ato tima ok inyal ng'eyo, en mana ni ok anyal wacho an pok atemo, but nyalo na timore, dhano ok diwachi. Oma dhano to tije tek mana adier. Ochung' ter. Matiende ariyo tije tek marach. An gima ng'eni thum to giloso mana adieri mantie maber moko oyudo ng'ama olose maber, ok ower ma onge kuma odhi. Ok inengi omera. Thum iloso. Mana adieri. Okay. You want me to do it right now? You want me to do it right now? You really want me to do it right now? Bai romo wage wacho man. Ikono tamba tinde ng'eny kwani tinde ka kuok shut up. Atapeji. Mari. DJ Solo ni bakende be ni kodwa. DJ Solo ni be ni kodwa die. Nionge kodwa kae bwana. Ng'ani nigi Yesu. Koso ana meeting ne moro. Ore. Odhiero wanono. Adieri manitiyo mari en ni gigi yawa giloso. Gigi yawa giloso. Ma onge yo moro ma jogi loso gini. Jogi loso thum iloso. Dongi winjo ka boy to wacho ni nang'o. Ni dwa lose to ay marach ng'ata notho kapok olose. Madino nafas dino lose. Dino lose no sebet ready. Dino lose. Apenjo utoka ng'ama olosi otho. Tapenji. Mano ko ichenjo daktari. Ichenjo daktari. Bili dangi thoni daktari chiyo tho yawa. Ok idhi e hospital ma next. Enda kwa hospitali karibu nawe. Yeah. Upate matibabu. Uanze matibabu. Omera be opek. Koro en adieri ni nitie jok mang'eny moseywa to mana gi chams. Koro in ihero mari karu mari nigi chams. Kata mari anji winj mane ne chieth wane giro mari achiel. Karu mari oseloso ne. Nikech ng'ato nonyisa ang'eni I'm new to this space. Ko ng'ato nonyisa ni kata ni ano beche mineno ji dhiegi kata beche gi iloso koro kama ni beche gi onge moko losi. Mago to mang'eny mapok iyudo mbura duong' kanyo, mbura mang'i bwana, mbura manyalo konyi kata chuo. Omari. Mbura duong' Omari jogi.
mbura dwaro mugi nyaguok yawa. Mbura rom gi nyaguok. Idhiorito mburani. Idhiorito mburani yawa. Imiye kong'o gi ring abula. Ine walo. Wuon gi to kuromo gode mesa to oluoro kata mana lwang'ni tipenjo ni atombuche madongo gi to koluoro. Like guy shit ouch. Mbuche ne gi to koluoro. Dong jomoko se yawo club moluonge jo angla didek ding'wen. Ma jogo gocho ne kombe ma kanyo ne ji owe goyo angla. Ine walo. Omari information jonega manyi omera. Ayie chulo imiya information. Mondo pesa michula matino eri gimodhi konyo kwa gisene. Bwana sasa ndio maana mama sana pesa bwana. Information is expensive bro. Ongeeni hata kwa Kiswahili. Ongeeni Kiswahili bwana, tujoin bwana. Sawa. Omari dog. Apenjo TikTok maduong' ma jomoko ni nyaka 1.4k views. Chuno mani nyaka ni kuma wani 16 mo wache dholuo ni. Ema gibiera. Ngago rumba puonjo nage. Ma akini en Peter. Peter chaya ma ingo no ba war. To. Peter chaya. Ero Jeff Wunyata nyaka Jeff Kinse loso. Jeff Wunyatanga be. Nyaka producers loso. Jeff Wunyatanga. Jeff otuoni koponi ko onge mana gimo losi to koro Peter into wagoli idonjo Omari. Salama Buda, namna gani? Iko salama sana, labda nyinyi. Tulidhani tuko peke yetu bwana. Tulidhani tuko peke yetu hapa. Pole. Sawa. Mazuri ya huko sasa. Mazuri gani iko huko sasa? Mazuri ya huko. Hiyo mtatuwekea online. Maisha iko namna gani upande hiyo? Il pich matek ni adwa lika inang'o yawa. Tuko Kisii. Tuko Kisii. Zitu kwa hii ng'ambo ya Busia. Omari uwege yawa. Mwingine. Kiasi tu kwa Omari.
Eh? Omari, ongea bwana. Ni aje? Niko poa. Vipi? We leo group umecreate tu ya Wajaluo peke yenu. Pole. Ukoje? Hii niko tu hapa tumetulia. Sehemu gani? Tuna sehemu ya Busia huku chini. Mko Busia. Alafu huyo Tunakula kadako ni nani? Huyu unaweza tu guess. Siwezi guess juu watu wako wengi, so unajua sijui kama mko familia ama mlienda kukula Christmas pamoja. Ndio hiyo sasa familia tunakula Christmas pamoja. Sasa huyo ni sister yako? Kabisa mkubwa. Mkubwa kabisa. Alafu huyu kingine? Aka kingine ni katoto kangu aka. Mtoto. Uko na mtoto? Kwani huyu ni mtoto? Mimi nakaa mtoto. Hiyo ni familia, hata kuna wasichana hapo. Mmoja ndio huyu, angalia. Anatoroka. Namuona anatoroka. Nini mbaya na yeye? Sasa tunaulizaje? Unatanga kwa leno. Huko Western nyinyi pia mko na wanamuziki, wanatumia uchawi ama ni muziki? Hakuna uchawi Western, maybe huko Kisii. Wa Kisii. Si wengine wanasema kuna uchawi hapo. Wapi hapo? Wengine ndio hapa. Wajaluo wala hii. Jo maragol gi boro moya. Jeff wenye tanga nya kwa. Yes babu. Jeff. Jamwa naye na jamwa. We are go lewa yue. Jeff wenye tanga nya kwa. Koko. Omabe wakni. Omari nyash. Jeff mosjo lendo. Udinade Bill. Anonge gima nyonga kaka. Ndio koko mbai. Twala kindo. Omari. Ngama dwa wuoyo. Bise winjo kaka mondi wuodo be ichoko ka Jeff wonya tanga. Nya parole. Vera la fin o lingo Jeff na parole no. No. Omo twakita winjo ka dino do nye chunye. Yuo para Jeff. Omari mosna lusike. We akunga gol nu Charles. Gole. Charles gini joma walo. Aya hero mute. I'm mute. Gole kabisa. To wadu wako mbaka masirias. Omari mosna lusike to bari. In manya ori mosna lusike. Ana sawe angla magige fuogo katim. Ningato neno wade to ni mosna ngani. Magor tabinya kauda ge ni mioro ga ito. Tabinya wala manuweyo. Imose na kianga. Koro Jevio gimini donjo kati yudo ka joge wacho tabi we chanda abiro nya miboka
Ne, je. Mari, Dil wachi nade. gima idwa wacho. Sisi sio wajinga. Mia Jeff uru joge connection otuone gi ya. tabu. Eh, Kone. Eh. Yawa. Tabi penjo dine yudo yawa. Penja connection penja koso penjo. tabi tek ni ati. Penja Koso penjo. teka ni ini Ajawa to manu in gi connection gi tabi. Koro. To ni penja penjo yawa. Dhoga mokier. Omari Nyasachiel. Joge Kata wacho thum ni migolo no. Kik itaj nyinga kanyo Nyasachiel osekweri. Nyasachiel donga adagi. asebedo ga kagolo to kataji nyingi to hit. Koro Nyasachiel rito Jeff jogi ka. penjo ni onge jajawa manyalo go ga thum maler koko los. To in awinjo mana ka wachwake ga kodi koso nitie kaka iluro toka. Inendre ni miluro toka wuod ma. But ineno wach pod dong ni ya. Eh, Wat ok wan jo Ajawa. But eh, in jaja. ah. Wan ok wan jo Ajawa. Parodi. Jo Ajawa emong'eyo. Koro ing'eni wan to waloso alosa. Wan mana joloso wuod ma. Koro wuon Ajawa wuod wuon. En ma wach ni dong e wiye. But all in all, an gima Aongo. believe I Oyiene believe tim talent. en monegi motimo go kisemiye. I believe talent. Talanta, ukishakuwa na talanta, then unaweka Mungu mbele. Koro, Mungu no. Ino kar Mungu kanyo mari. Eh. Mungu go ema Kar samoro Mungu po. no. Mungu ema ng'eny. Hata believe in Mungu Oh. achiel. Mano chwe ato chwe Oko. ng'ata ng'ata. Jeff makore koketo wae gini. En ni Mungu to Ng'eni kare Mungu Oh. opogore. lamo. Ok awacho nang'eyo. Awacho ni Mungu to pogore. Nitie jok malamo dhiang'. Ing'eyo, donge risewacho mo Pod ma. accept. Kamidne ni dabire no. Kamidwa keta no. Ema onge. Koro Mungu ema samoro nyalo pogore. But gimoro amora mitimo Aungo Jogi kiseketo Mungu buda ukaswani ni mbele. wendo. Mungu tu. Kiseketo Mungu mbele. Ni To yore ni Mungu yawa. tu. Koro Mungu ni in ming'e. In ming'eyo. Ing'eyo. In eming'eyo. Oh. Dennis don koti winja. Oh, Dennis. Awinji maber. Mungu. Iwinjo kosewacho ni Mungu. Koro wan, I like the word Mungu. Jajawa nika, jajawa nika. Aungo nika. Aungo jajawa Aungo jajawa nyaketo waeler. Miye line. Warwa kaongo. Monda ungo konwa ne. Aungo konwa ne yawa. To. En Mungu mane. En Mungu ne mane. Koro kade ma Mungu samoro nyalo pogore. Ama, koro nitie options ariyo, mari. Dennis yo. Yes. Option nabedo ni ya. Samoro yo milamo godo Mungu. Emopogore. Nitiere yore mang'eny mag lamo Mungu. Den no ka Adam karibu no ohadh chuny wuode mana machiel manogeto. Opuro lamo mana Mungu no. Jevi wacho ni Adam nochigni yadho chuny wuode. To pod mane Mungu. Ineno, akala mano Nyasaye. Option one nyalo bedo ni Mungu gin Mungu mopogore opogore. Ama yore milamo godo Mungu emopogore opogore. Koro prayers gi bedo asar mopogore opogore. Aungo uda wendo. Wayudi maber kabisa. Yo mi samoro kuri lamo go Mungu nino.
ema koro samoro nyapogore gi jomoko. Koro in Mungu nyalo duoki haraka moloyo. But these guys gin gi fear of God. Koro ngeni kiseyudo Nyasaye to yore gi yawa. Jeff, nitie gima imbi ikonowa kae gi gine gi dhochi. Do Lakini koro akili juu. ag- Kanyo wasetieko. Pod un gi penjo adier, penjo machielo mari. ayie Dang, kodi tieko wa. yakoro leno, ayie kodi yakoro leno. Ikoni akili juu. Dennis penjo machielo. Itieko wa dong gisewacho ni Mungu. Koro ing'eni Mungu no be wacho ni iwacho ni Adam nodwa yadho chuny ng'awa. Dong Abraham Nyathini da hado achiel. chuny wuode Look. bwana ma achiel kade manene go bwana. Matin kabisa. Mat Matin kidogo kabisa. tu to loro pala. Jeff, Osenyaka twe. Osenyaka Omari. twe, osetimo gimoro amora. Otwe nyaka Omari. jago. Network nalal yaye. Jeff yo. Hello. Hey, Omari. Dennis ne wacho kae ni otembe ni mar ochere ti jogi ng'eny go. Kabisa. ida wacho ni tiu ng'eny go. Uno, ugi ng'a. Umane. Oga wacho iyi. Dennis emo wacho kae. Jogi. Tigi sweat slide. Uero da wacho no ji gite won. Omari ng'ani da wacho ni utinu ng'eny. Un go tembe moko. Otembni mawait. To koro ng'ato apenjo. Nitie kaka en gi pache moro. Apenjo Omari. Koro to mari lal manade yawa. Apenjo. Koro kik ng'ato sweat stage. Bill. Kik ng'ato sweat stage mere kata mama white. Kono uloke nang'o. Kama uloke ko weche. Nyaka idhi mago tamba mawait. Jeff. Hey. Nyaka idhi mago tamba Ipachako mawait. nyisigini chon. Doro. Yes. Adhi duka. Anyiewo nyiewo kitambana moro ma white nikech ahero gima ler. Yawa Omari. Ahero mana gima ler. Wan gi colors mang'eny. Why white? Why white? Yawa. Koro imagine ni ya. Imagine ni sweat iweri go tamba ma black. Imagine ni sweat iweri go tamba ma black adier an ka chief ma black. Wan kata gi pink. Kala maber kabisa. Mano kala nyaka. Wan gi cream. Kala maber kabisa. Koro. Mondo mi ing'e amount mar kilo ni. Gima miyo wabedo go tamba ma white. Mondo mi ing'e amount mar kilo ma ineno tich mitiyo ng'eni Nyasaye nowacho ni nyaka sweat. Koro chindi. Wan gi sweti. Hallelujah. Lakini ok ochuno nyaka iti gi kitamba mawait. Hallelujah. Ang ning'eyo ni sweat. Koro imagine koro we. Omari yo. Imagine ni koro jajawa moro amora ni jajawa koro ywere gi kitamba ma red. E wach mane manyalo wuok e wach. Ni jajawa ywere gi kitamba ma red. Jajawa ywere go tamba ma red. Ya mano dok nyaka tago mbaka. But then Chamo gino matek. Real meaning of white kaka ng'eyo ga. And white means peace. Mano mang'eyo ga. Omarito, yura then cleanliness is next to godliness. Yeah. Naomi ujitiyo ki white. Lucy koro ng'e gini.
Omari Wach director mathoth. kudwa wachni nego walore. Director miyowa Papa tibe ni warning. piny ka okonwa ne en nyasache Ah, ne ni kure. mano apapo. Cleanliness is next to godliness. Ng'apingo ya kwaro leno en Ja- ng'a Papa mano tini piny wayie. ka. Apapo. Exactly. jas- Jasup wacho niya, Bill. Unya Eh. rongo gini jok man gi pete. Jasup wacho niya, Ano, uketo gini mang'eny. Unya rongo gini jok man gi pete. Owachnwa. Papa Tikari, ne Omari yo, Bill. Papa, Awinji Eh, Jeff. Ne Wach pete dakuta kik ne, Omar, papa pete kanyo tien nang'o mabire, ba? papa obedo kae. Omari, Apete wabire. pete Walor kanyo mos. mabire. Kawuono ne miyo explanation. Kik ujali, an kodu ka. Papa Tiyo nyalo biro. Ayie kodi nyakwaro leno. Ayie kodi. Koro, Ah. jasup wacho niya, ni tinde wasweto matek. Eh. Sweating nitie kaka ng'eny. But okay, sawa, but I hope no elewa gimomiyo waswet. Gimomiyo nyaka bedo kotama ma wide nikech Eh. waswet. Koro ka papa ang' nie stage kacha chande. To ne golo kitamba ne moro mano monyiewo pesa ne 50 kata na so. Papa roja pesa 200 otamba mar 200 and above ema owuoyo. Otamba ma white cotton. Cotton. Bado be ing'e bech cotton. Agoto nena lufu. Ok awuondi. Igwela kod otamba ni moro ma white Dennis. Otamba ma white marachar maber. Ni sweto maki iywe godo wang'i. Jo Ajawa fans okelo Eh. wacho. Adier. Koro imagine den red. Uwacho ni wile kala kik obed ma white. En red adier. Eh. Ah, Jeff nyakwaro leno. dong ne timo. Chwal ne papa ti Mike. Aonge wach. Papa Tibe nigi kitamba cha. Papa tini nyaka gi pete. Ala. Papa tini gi kitamba gi pete. Hey. Koro wadonje pete but kitamba to watieko. Kori Ah, kori neno nyakwaro gimomiyo leno. We ane papa ti onyiso wach pete. Kitamba watieko. girwake sa tich. Dong ineno ka sani oonge kode. Sani oonge kode. Sani oonge kode. Ikoni samboka. Kowuok odhi e stage. Kowuok odhi e stage irwako gene. Samoro Magi mag. Oh yeah. Oh. Mago mag. Yes, mago mag. Jeff ikone kitamba marer. Gin fine. Imagine ni koro jathum manyingo osekethore ewire gi kitamba marer. Mano koro tamore. Ywere go tamba marer. Ywere go tamba marer. Wadonje pete. Papa ti owacho no wach pete ni Ni yawa. riambo Apapo. mayo. Wadonje. Jeff tero e pete. Ah, Nendo wanene ni papa bukoro. travel karo osetieko kar tich. Jeff tero e pete. Wadonje pete ni un gi roho. Wan gi roho. Bill ichwalo maj. Bill ichwalo maj ni. Ah, ngoja tanga. Nyakwaro leno. Pete. Pete. Peter. Ayo kino kwa dhi wuoyo Wan gi kala mar tero e pete pete. kata mek mar pete kik wawuoye pete in general. Duogna ura unga waero. Ah. Adi, iwacho ni? Bano mari boy ni record gini. Charles. Eti?
Charles ni en kar mondo wuo kata comment en kar to record gin. Orekod ang'o? Charles, Orecord irekod eri. wan wasemuonyo mbom. Charles, irekod ang'o? Nying wati Don't recording address mar that message Sundu Meru. Irekod ang'o? Rekod miter kama inyalo tero Lundi. Yai Pero ket. Ketimoke. Lora uru, Kendo Lora uru, lielo wa. Lora Una tanga. Fea makoro keto no ng'eny na. Lora. Fe ok ng'eny. Nitie ng'ane ok dwa chudo ka. Oselore gi direct. Fe. Chwa Yefuo ke. tuwawa. Fea Jeff koro Omari. wuo. Akaura maber, arwak slipper maber. Ada dhi e visa. Eh. In this case, officer adong na kar tich mar Ajawa. Eh? Koro bil arwakra maler. Atwe saa. Atondo perfume ba. Akaw tamana mawaita sofu. Oh Lord. Akawe pete na moro. Mar swat. Yes. Abole lweta. Wodi nyatang. Apenji. Lucio. Yes, yo. Pero. Kata an sani aonge Ajawa. An gi pete. Bas. An gi kitamba marachar. An gi handkerchief. This is my white handkerchief. Koro udwa temo nyisowa ni ng'ama nigi gigo eko nitie kumodhi. Koro bil. Awinji wuo nyatanga. Dak ji complain ni ng'ano rwako saa man. Ang'o mi orwako saa? Lucy, ng'ama kia ni loso business. Lucy, ng'ama kia ni loso business. Lucy, ng'ama kia ni loso business. Omari. Omari yo. Omari. Omari maki kitunge. Ng'ato ka wuotho to orwako tayo. To twe saa. Dak ji wuoye niya. Ni bana ng'ano twe saa mane no. Ang'o miyo twe saa? Mari. Ita ng'amo ni dhi kuma ji dhiye no. Kwani nitie fuel moro miolo koso ji dhi ka wuotho. Omari wacho ni ithiedhe LTN. Omari nene Lucy, nangera na kia ni kare loso business. Na kia ni loso business yedi. Nangera Lucy. Na kia ni loso giri do kawacho. Mae polo onge polo moro. Ng'ato dak complain ni yawa. Ang'o mi jojawa tinde rwako saa e lwetgi. Sano, ineno je, by next year 2024. Idhi winjo ka sani ma koro giwuoyo ne gichako gi pete. Pete sani koro ing'eni joma wuoyo beto we matin. Nikech gineno ka most of people keto rings e lwetgi. Okay, koro gini timore niya. Sani handkerchief ni ben mana busy by next year. Sa ema koro idhi winjo ka ji wuoyo. Kata rwakruok maler mar jatuo. Nyang'o mi lakini. So an bilio. An pete aka categorize nini a general presentation mar artist. But ibed presentable. Yeah, mana die. Ibed class. Ngeni jewelries. Jewelries gin gik mane nitiere nyaka chon ndalo Musa gini. Nitiyo kod kelo gik moko ma special. Gik mane gi nengo. So ka an as artist. An as artist arwako pete moro lweta. Ochako oidho na nini mara. Ewat mara kaka msanii. Ang'eyo business mikelo no. Dong'e lewa. Aparo ni mano gibo jono go lewa. Kikini koro ng'ato rwako pete. Jite koro goy gi kite. Anaonge gi issue gi pete. Lakini
Ero. Wuodi maduong' ma papa tima ine manwang'eyo kuomi. An ing'eni nitie interview manotimo gi LTN. To wacho ni pete mar tich. Koro ing'eni ka ng'ato kowacho kamano nyaka ibed gi curious. Itemo nono niya, to pete ni en mar ang'o? Ka en mar tich, kata wambe wadwa mar tich. Wambe wainyore kuma wantie ka. Wambe Dongen mar wadwa tich mboko. oriwore e rwakruok yawa. Jeff, Oh. winya Dongen tiere tao. rwakruok. Bende wabiro Presentation. rwako. Yes. Jeff iwinja? Awinji maler. Pete wabiro rwako, sa wabiro tweyo, kitamba marachar wabiro ting'o, pi wabiro luoko go wang'a, wengewa, ng'ama kawe okawe kakikawe. Kuno kata Iluoko nyaka kwadhiye wang'i. wadhi gi peswa, full stop. Yaani uruoko nyaka wang'i. To koro Idhi kik wang' wang'ora ahinya yawa ole pi dai. yawa. Losi no kanyo. Jathum apenji. Jathum kano Eh? gocho nyoro gotieno. Ochako donjo stage mondo kik nindo inge. Okaw pi moro mang'ich oluok go wang'e. Makosa ni kanye. Wani dang idhi e mbele audience ka wang'i otimo nado. Samoro biro thum ga piko. Samoro biro thum go ina piko. Yawa, jathum pod onge gari. Buro chamo dende, ochamo wang'e. Kik oluok wang'e gi pi. Abiro luoko. Samo idha piko, ng'icha piko chwado wang'i ma pi wang'i ochwe. Koro idwa dhi mbele audience gi pi Yawa. wang'i kuchwe. Wang'wa To pino wabiro chabu. luoko, ka jip wabiro ting'o, pete wabiro pango. Koro Ineno? asebedo kawinjo twak malich kamae. Jal kawan kama. Timeno. Mano ng'awuono. Kara ng'ama wuoyo ya. Omari ng'awuoyo no. Ng'awuo apa ni Nego, simuoni hapa. Mano Charles. Ema penjora. Imbe no loro. Gichako luowa koni ya. Nash. Eba. Ng'ano ketho budho yawa. To Lucy ket Jeff kore kade nyisowa kaka jathum luoko wang'e kotiyo ga piko ya. To pino taki kiro ne mana ji. Kose luoko wang'e to kiro ne ji. Koso. Ko idwa twe ya. Owachi. To koro kutwet. Koro wambe luok pi wang'wa. To kama fan twet timo nang'o? Dong gima ng'ich ema nyalo kweu. Ya muda tangga jakwaro leno. Ayie. Ana atieko wach. Buro rumo. Jeff otieko burane. Buho bemo tieke kare. Wacho maber. Karo pete wach no mam. Jeff ni kanyo lenga. Otamba kacha taneno kinugo ma yawa. Jeff gi Lucy osebedo lawyer mar joge. Jeff. Anti tieko bura. Dorcas, we kun kaka Billy complain nigi ka. penjo an. Amia. Tuo penjo. Eh? Ng'ondwa gi penjo.
Ng'ama nigi penjo? Ok awinj. Aonge penjo. Aparo ni kanyo rumo. Topic machielo. Ating'o kitamba. Summarize. Umari. Summarize. Daktari Kiger. Summarize. Aluoko go wang'a nikech ok adwar ni kum ka wang'a lil. Kata ni samoro ni nindo inga natiyo nyoro kawuono be nyaka donjo e stage. Kik anind e stage. Kar pi watieko. Otamba ma white. Ka wer aswet. Jau kama. Aswet. Otamba ma white. Otamba ma ler. Ng'eni gima white jana ler lil ka chilo mak. Aywera mag otamba na ma white aswe ofuku. Ka juogo ido manyalo fwadhonu matin. Gikono juu. Afwadhnu otamba. Jevyo. Summarize. Chakre sani kitambani no an madwa ting'e mang'awe nyaka ng'uta. Hallelujah. Summarize. Didi. Pete. Pete is part of dressing code. Arwako sa. Agendene. Ineno seche mi imadho gima kasto gidi ginene. Supplement gi soda moro mar kok. Karwako sa. Man gold kama. Kata silver. Supplement gi pete. Anachwado ne pete ariyo. Kata achiel. For a start. Mafans ka sweat. Bid. Mafans ka sweat. Nyaka luku be bedo gi chesa. Luku bedo complete. Kabisa. Mafans ka sweat. To an gi piga more bottle na matin cha. Ka koro no mafans makosa nyika. Ishare kodgi. Okadwa ni mafans ka mienda to sweat yawa. Mafans nyaka bang'e. Niseche moko gimako to kung'i wang' jogo tir. Utimo kulung'o wiye. Uchako kelo ya. Uchako kelo nyaka wang'a. Koro wang'a kiki kamoro. Nyasaye. Ukelo nyaka kuma wang'a ng'e kirofi. Kurang ji. Samoro gimoro mamaka to Winji nyakwaro leno. Ano ka pingi. Mafans to wang'a ng'iyo kamoro. Yawa. Uketho gini. Ano ka ping nyakwaro leno. Bilio. Apa ni dhi maber. An kendo koro ajawa nyaka kanan. Koro kik ichak ibi ka gichando ji gi weche manono. Apa ni nyakwaro leno tiko kodi. Director apole ka chwanyi kik igola e kambi. Gigo nyaka ing'e. Koro ing'e ni kidonjo tidonjo fuli. Ok idonj ni tinde achiel ni ok achiel ni e iye. Wawa don chuth. Kata sani gichacha. Gichacha wasetimo kama cha. Gimineno ji ginene cha. Wasetimo kama chacha wan mana number 1 kochacha. Emo yudore. Gimineno chando wa e kore ka. No wasedhi kucho gi kitemni mu waseduogo. Wana mbele kucho. Uchando. Karata gora kenda kaunka. Tera uru kanya mbata bedo number 1 yawa to. Kaneta duogo. Nyakwaro leno sani number 1 no se yier makati duogi to ok idhi bedo. Wawe koro next round. E kategori mara ne. Yo kaka kanyo chosedhi kocha. Wan kara koro mani chandwa gi kiasi muru ki ang'o onge ni we ashare nu ki ang'o wa onge. Amba kamidi ene madwa ema bing'e madwe. Koth biro. Ntindo
Hey, ano manomba. Useng'awe. Nyako Ung'awo tiye gini. noteo ge dala. Omari, gini nong'awga. Kik ipani kan waride to ni onge rooftop. En ga e rooftop. Ne wagole mana matis waride ka to wachak waduoke. En ga kuno. Oh. Ini wedi kanyo to oji ni godi weni en ga kamiparo no ni menti. En ga en e rooftop. Nwa oje mana matin. Marina. Fe moro. Oh. Udhis chogo. Yes babu to nango. Walenga jatelo. Aber. Dise vote ne LTN. Inano. Me ayo manyalo timego. Ero kon Lucy keto mileng. Lucy Kate. Yes, sir. Mialing. Inbox na dhioroni. Or Sawa. inbox adeni yor na namba ni. Oh. Chiu namba ba ini se kwanyo awe. Joma Lucy kao namba gi tin. Koro ande aninda donja inbox ne sani tabolo namba no kanyo. Tiduoge leng. Yasu. Nyawat. Lucy tudonge. Iwacho ni oseye. Aya, ng'ata mono nika. Agwero kamana adwa dhi nyiewo sapa. Toka kocha noseyier gi to ok wadwa mana lando. Koro. Yasu penja. Timo kamano. Jeff gona kura sawa. Jeff gona LTN kura an kiki gona. LTN Gone kare. utawala studio kura. Omari yeye ngate gote ni kura tujo pima ne utawala studio kura par. An utawala poko golo boy na but LTN to se golo boche ni mang'eny. Donge mumi akoni ni kiki gochi ne umari gochi ne LTN. Koro tuje mal tien golo boche ga go. Boche ga go donge mal tien dong boche ga mal tien interview. LTN ose interview boche ga mang'eny. LTN ose interview boche ga mang'eny. LTN gona kura. Omari dwokwa ka. An mana kuongo in brand. Echo Bill. In bazi. Yeah? Penjo moro chando Yasu penye ka. To donge majono Omari emong'e jogi. Adwoko penjo di kwa sababu nomad. An an simple answer. Jeff duoke penjo no. An gi answer achiel maliw, mamit, mayom, onge luoro. Bi liwinjo answer ni. Ajo koni gin. Yasu. Duokwa ba. Yudu pesa jawa mondimi kala ni maril. Yudu pesa ajawa mondimi kala ni maril. Omari tini beno kalandi.
pesa Ajawa. Yud pesa Ajawa. Ing'e kala ni marine. Ok pesa. Yud pesa Ajawa. Ing'e kala ni marine. An pok ayude. Kayude, adhi chalo mana gi Losi kama. Hey, wonya tang Asa waje romo manyien. moyudi. Ng'amok dwani nyatimo bed malando. Ng'amok dwani nyatimo bed gi pesa. Awinji. Aya, ing'ama ne kanyo no Unakula iwinjo huko. ne wane twak kacha chaendo. Ne jipenjore kacha cha about charms. Iwinjo kaka Jeff oduoko gi ji achiel ariyo adek mowuoyo kanyo no endo. And imed parni ni ka in kanyo to poki iling'o ne LTN Luo Trending Nation. Bas tem matek Yot itim awala. kamano no endo. Ing'ama ne online idhi adhiya kacha endo at Marwa Events Limited. Kisedhi e Marwa Events Limited tidhi yudo tao kumondik ni vote. Koro kar vote no inyalo dhi e categories mopogore opogore, to wan gi moro miluongo ni supportive online platform. Kanyo ma wan gi LTN Luo Trending Nation ichiwo kura ka kura en mana 10 bob. Koro inyalo keto kura 10, kura 20, kura 30. Kura 30 is only 300 shillings. Nitie jok mang'eny moseketo kura 100. Kura 100, that is 1000. Yo mokalo. Kokamano, Charles wacho ni Omari awinjo apong' kodi Omari apong' kodi tok tent. Atim ni nang'o? 071 92 0711 92 32 74. Bang' 071 92 32 74. Inyalo manya e tok tent. 071 32 92 32 74. 92 32 74. Mane nambara inyalo manya go e tok tent mondo ng'i gima wacho. Aken tinga to dongi gima onyalo wacho kanyo endo en Christmas. Jeff. Everyone. I hope ni weche gi gin mamek TikTok ka. Jowadu. Omari. Wonya tang. Ama to mar piny mangima. TikTok mane? Omari. Ma mar piny mangima. Omari. Ma TV. Wonya Merry tanga. Christmas uru. Hey. Imbe ya live ni invite wa wabwa kuto mitem konyi vote. Kako mari biro yaoga tu wakonye vote ka. Link no orreo tigne nadiere TikTok. Dong link Ng'ato ito, loko dong orori. piero ni TikTok ok yawre. A TikTok. Omari moseche Mbe. Omari timo ka nang'o? Itimo ka nang'o ma ng'ato yorna link moyude TikTok? Ano ka ora link tu. Inbox koso. 071 Charles dwa namba 071 92 32 74. Acha 071 kizungu. That is an English name. Twachwa kizungu ni cha. 071 Kizungu ni cha. 92 32 74. Igadho gi dholuo. Koran mawuok ka maonge gift aboro ma ji nigo dogi.
Mai kwano mungo na koro ka koso nango. Kare kiko ne mina uru chwad na uru Jeff gift. Yeah, gift Yeah, apart bigita. one jomono ni live one again mana jo umbe. Jo gift ung. Oh, luara u. Winje Jeff ni luara u. Umari dogi kwar nade. Akoth lady we record. Amuonyo. Akoth amuonyo. Umebaki yangu hapa. Achechia. Wola. Eh. Wola. Asupura faena. Buenas. Chupa na laminade. Au sana. Kwenye kingo. Ana siko kalamu bongo mulalamu. Kare penyo litije mwatimo. Meritiana. Adobo. Ana siko kalamu bongo mulalamu. Aneno ka Dielman Musa kachani umari nyash niaje poa. Angeni watieko maber kabisa kendi buro ngade nango. Yo. Ni Nyaka lose. Buro ngado ni Nyaka lose. Judge mara ariyo wacho ni bwana gin nyaka gi ywe wangi, nyaka gi luok wangi to mana gi gik moro chere pete be nyaka giketi. Ni pete wa, kitamba wa, pipi wa. Agoero kamana hinyi ngama ni kanyi nyalo dhi kaye chedo imany LTN Luo Trending Nation subscribe YouTube kacha. We are at 24.2. Wadwa ni wakete 30k subscribers. Yes. Nyaka wayaw radio wangni beda mos. All right. Mani lungu ni Bill Ibrad. Oloso skiza. Inyalo tudori kode kae chendo to be en jamarwa. Kaino chot majaluo tidwa ni bed nominated as one of the best prostitutes. Marwa wat nika. Maybe sechamo chuo mang'eny to pok ibedo recognized. Marwa wat nika inyalo gine. Gold digger, the best Luo gold digger. Awad. Omari, kawuono be isemiyo Bill nyiero ma nyaka Bill chung'ni. Kene nyiewo mokinyalo to Bill nyiero kamano. Omari mimi hadi ito lakini yorna link. Lucy Keto anafaa kutumia link ya kuvote. Faith kao namba na no nabiria paga chel 0711923274. Faith ni namba na pio ngama nyako to ok dhie inbox Lucy, ngama nyako to biro ira koni chuo manyuru Lucy nigi link, ngama nyako bi koni pio mi link, ngama nyako ini biro koni te mi link. Joma wuoi undi uru kor Lucy wapogore maber kabisa. Ka in nyako ikao namba na no nabiria paga chel Nona beria paga chiel prochiko gareyo. Prade gareyo praberio gangwen. Nona beria paga chiel prochiko gareyo. Gareyo prade gareyo praberio gangwen. Sawa. 11923274. Na ko text wa. Ketna paro di maro wahala cha. Omari tongan ga ginamba ni? Sure.
text e WhatsApp en gi automatic link. Ki text ani to link biro automatically. Link no tige voting. Sawa. Omario. Erokamano ne jomono nika. Aya dongo Bill, ubed godhiambo adhi donje maber. live Merry kata Christmas Jensen. uru te. Merry Christmas. Ati? En saa 12. Adonje live saa 3:04. Waro murue live saa 3:04. Weuru amany saa pamba chame gimoro. Aya. Aya, mia link mar ginene, mar parody mar ohala mar awiko cha. Iluongo ni? Sawa.